mar mondo mi warang ni chenro gi to biro no yo machal nade. Wadhi nyime kotwa kanya koro mag jong'na waloso kotene koda rowere bedo e mesa. An ka kod Philip Pande jang'ad rieko e weche mag rowere to wadhi nyime mana gi twak. Philip, machiegni kendo e tielo mar ariyo kendo ma en tielo mogik madhi bedo kar ka thuolo ma dakika 10 mabiro ilernwa kar ka ni joma tindo kata rowere onego gikre yo machal nade mano mar bet e mesa. Ng'ano lero kinde mokalo ni mesa koselosni ineno kanyo kaka ibet e mesa. Jomoko nya bedo komako mesa te, jomoko nya bedo koluore wi mesa ka. Koro isechopo e mesa. Ikore yo machal nade mar chopo kata mar bet e mesa ka. Nikech joma tindo mondo mi ondikre kembe, gitimre yo machal nade, gibed go riwruoge, ikruok ma joma tindo ni onego time nade. Apane ikruok mokwongo Cleophas ni kidwa bedo e mesa kaka ng'at matin to nyaka ilogi. Ibed ng'ama lwete ler, tiende ni nyaka ibed ni nitiere gimoro manyalo keli e mesa kanyo. Gima kelo e mesa sana sana kaka joma tindo en riekowa, en tijwa matek, en sombwa. Koro kin ng'at matin nyaka ibede ni kata kok igo buka ahinya to nitiere gi giri moro minyalo timo ka ochopo ni koro idwaro ng'ato to wacho ni ka en lendo to koro manyuru Cleophas, to ka en tij mar communication kata gima chalo kama to koro manyuru ng'ane. Ka en tich mar security to manyuru ng'ane. Ka en tich mar political strategy to manyuru ng'ama chal kama. Koro gima keli e mesa en ang'o? En skill mane ma intiere go manyalo miyo ng'ato chikite e wach miwacho. Koro mano level number 1. Level mar ariyo en ni ng'at matin nyaka ng'e gima odwaro. Idwano yieri aching' gi kura mar japiny koso idwaro appointive position. Kidwano yieri ma gima bro encourage jowa matindo mang'eny mondo dhiye, nikech waseluoro yiero, warito jomoyier mondo komiwa nafese mag tich, giluongo ofise gi watinegi kata gigwelwa kaka jotend migepe kata gigwelwa kaka jokma tije mopogore. But nafas maduong' ma ng'at matin nigo en ne yiero mabiro cha ng'amago kura en japiny. Ng'amago kura en mana mamau, en wedeni, gin deyeni, gin anyuolani, gin jok ming'eyo. Koro ka ginyalo trust ni ginyalo miyi nafas moro, tabro encourage jowa matindo ng'enygi kendo ajiwa ni wadhi wachiw, waface jogwa, waface jok mopano setimonwa maricho mogik e ballot mondo wan be koro yiero wabed gi nafas ni wanyalo timo gigi. Gimachielo Cleophas en ni okochuno ni nyaka obed mana siasa kata mana od bura kata mana county. Ng'at matin nyaka bede gi gire moro motimo kata ohande. Onyalo bedo kata mana dino ndiga, en ohala ma ng'ato timo, nikech wang' ne yude ndikni moko motuch ma idino. To kapod irito tich kata irito mondo ndiki kata irito timo gimoro, many giri minyalo timo kendi gi lweti miyudo moki, nikech gimosebedo be nyao mosebedo en ni wawacho ni pesa influence elections, pesa influence kor gwenge, pesa influence nyaka maundu ma joma onge tije iyudo ka koro donje tije mag maundu, mag kwelo kata goji. Kisumu anchi iwinjo kilungo gimoro ni dimbo. Koro dimbo ng'eny kor gweng' Kanyakwar, Kisumu, Kajulu, kamora mora. Mondo we timbe machalo kamano ni ng'ato ka ng'ato nyaka bede gi gire motimo, kata obed mana ohala mar loso mtura, kata obed mana ohala mar timo titimo. Nikech kok watimo magi tiyudo ka koro kokilokori jakuo mibro gob gi bunde kata mabro dhi e jela kata ma japiny bro nego, to ibedo ng'at ma vulnerable, tiende ni ibedo jakwecho. Ng'enywa joma tindo iluongowa ni joma kwecha. Tapani mano bedo ni en nying marach kuom joma tindo. Gimachielo en ni joma tindo koro nyaka riwre. Gima bro terowa e mesa en duondwa mowuoyogo duol achiel. To ka ng'ato dwaro mare, iyudo ka ogweli kando to omiyi gimoro matin tilalgo kaka ng'at achiel. But teko ntiere kuom riwruok mar joma tindo. Kendo adona go erokamano ne jowa matindo samoro mantiere Kisumu ma are actively participating in the youth space. Waluongo ni youth-led initiatives. Ibro yudo ka Kisumu nitiere grube matindo mang'eny marowere tiyogo mondo gi empower
jogi matinde kor gwenge. Ibro yudo community hubs, ibro yudo CBOs, ibro yudo ka weche mag sexual reproductive health iwacho kacha, weche mag political participation, weche mag entrepreneurship kata loko hala. Koro wamed riwore e grube matindo tindogo. To gikone ni koro ka idhi dwar piny elections ma 2027 to yudo ka wasetimo civic engagement, civic participation, wasegolo odoke it japiny, wasegolo odoke it jomatindo, kendo gin jok makoro ong'eyo ni mae yo mwaluwo. Kane wadhi yiero mar 2022, Cleophas, ne wan gi around 54 MCA candidates mane watiyogo kamoro achiel, mane gin jomatindo ma manyo kombe mopogore opogore. Moko kuomgi ariyo adek noyier, ariyo adek noyudo nomination. Wadwaro ni koro wang' ni pogruok obede ni e piny Luo te. Kang'iyo Migori taneno jomatindo mane watiyogo, Homa Bay, same gi Siaya. Jowa matindo nyaka emerge kata nyaka giwuog kuonde ma gintiere, gibed ni gin jok minyakwan e lokruok mwabire. Osewach mang'eny e weche mag transition, my transition window, tiende ni wawuok e siasa moro kwa donje okang' machielo. To okang' machielo mwadonje no en nang'o. King'iyo pinje mamoko tido ka gisei ko jo rowere, jomatindo mosetegno e weche mag kata tije kata weche mag siasa. To wan kaluo wachalo joma pod odong' chien, nikech jowa matindo mantiere telo kwanora kwana. Koro nyaka wabed ni koro e okang' mwadhi cha koro wang'eny, kendo mano miyo encouragement kata jiwo jok mabiro bang'wa ni ma en gima nyalo timore, ma en gima nyalore, to mana kwakete chunywa, kwariwore kamoro achiel kendo kwatiyo gi duol achiel, mokwa keto luoro moro amora ni gigi wawene professors kata wawene jok mane onyuol chon. Kamano e gigi duto jok monego iwenegi